Weche manyien gi Vincent Otieno. Luoro mako jodak e gweng' Maseka mayudore Kagwa sublocation Karachuonyo sub-county kaunti ma Homa Bay ka oluwore kod monje manyang' ne omonjo godo ma ochuno nego dichuo moro ma jahigni 25 e dho wath Maseka Kamser. Jatend piny Kenya William Ruto otielo ni sirikande biro dhi nyime kod keto e tim lokruok e sekta mar somo mar neno ni chandruoge duto mokwako sekta no obedo maonge. Kod odiochieng' achiel kende bang' jatend piny William Ruto golo chik mondo mi jopuonjre duto ma jo grade 10 odonje e sikul kochakore odiochieng' ma kawuono, jonyuol mawuok e dho wadh Nam Chumbi koro rwako paro ma kamano. Amosi ni misawa kamoro amora ma intie kendo rwaki ni machiegni mar yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Luoro omako jodak mawuok e gweng' Maseka mayudore Kagwa sublocation e kar chung' od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay kaluwore kod monje manyang' ne omonjo ma ochuno nego godo dichuo moro ma jahigni 25 e dho wath Maseka Kamser. Jagono ma nyinge George Ezekiel nyang' ne omonjo ma ochweyo nego e kinde manoluokore bath Nam Lolwe. Kaluwore gi jalup ruoth ma Kagwa sublocation Sabina Chieng' Omolo en ni koro jagono ma bende ne en jatij dala e gweng' Maseka ne odhiolo ne alot pi puodho moro mantiere ndama matin kawuok Nam Lolwe ema kuom hai marach ne orado kod thone e yo machalo kamano ma en bang' kane otieko ne alot pi ema ne ong'ade chunye mondo mi odhi oluokre. Kata kamano nyang' ne omake mochuno nege. Jatend loch nangano ne owacho ni nyang'no ne omako Ezekiel kaluwore nomako Ezekiel ka oluokore ma oywayo ringrene nyaka ei pi bang' nege kanyo. E wi mano, jogweng' kaachiel kod jolupo e dho wath ma Kamser kono ne otemo reso jagono e lak nyang', makmani koro duto ne ogore lwanda ni mar nyang' ne oywaye ma ochwo donjo kode nyaka e pi. Apisa mawuok e bad migawo mochung'ne rito le ne omi lipot kotenore kod wachni kendo ne gichako chenro mar manyo ringre mar jagono e Nam Lolwe. Awayudo ripot kuom jakom mar bich ni nitiere jal moro manyinge George Ezekiel ma jakisi matiyo ne ng'ato e area mar Kamser Seka sublocation e Ramira location. Otiyo e puodho, otiyo tij puodho, oolo pi ne skuma, bang' tieko tije to wuok nodhi tuomo pi kendo mondo oyud luokruok e nam kanyo. Marach nyang' obiro ma omake. Ochalo ng'ama dwa nokuya liet nikech liet mar tich to chieng' sani bende rieny. Jema apoya nono nyang' obiro mokawe modhi kode. Watemo matek mwagocho ne jo KWS ma gibiro piyo ka nyal rese nikech gitemo matek to oka gireso jalno. Menya ma koro gichak giwacho ni giniduok kendo mondo gichak dhi mbele gi minyo. E mwili ne pok oyudi. Weche moko nyakoro mogin jatend piny Kenya William Ruto otielo ni piny owacho mare biro dhi nyime kod keto e tim lokruok e sekta mar weche mag somo mar neno ni chenro mag somo obedo e lai machal kod dwaro mar piny masani. Olero bende ni pod koro biro medo kelo lokruok e sekta no, ka bende owacho ni ber bende osene e sekta mar somo ma bende osekelo bot thuolo mar higni 3 ma osebedo godo apisi. I see some people try to talk about education, and I want to tell them in 2022 we had huge challenges in the education sector. We had a chronic shortage of teachers. We had a chronic shortage of classrooms. 21 of our universities were technically insolvent because of funding challenges. Most of our TVETs had serious problems because of funding. I stand here today to tell you that we have sorted out all those issues. Jatend piny kata kamano bende ne ochiwo ler e wi lai manyien mar somo mar CBE ma bende owacho ni oseketo motegno mar neno ni obedo mano ma bende odonjore kod dwaro mar ngima masani. Education does not just be about formal learning and passing exams and that kind of thing. It was about transferring skills, creating knowledge, and making sure that we prepare our human capital for what is right and what is necessary for us to move Kenya to the next level. Ne owacho ni sirikal ne ochiwo omenda makonyo chwalo chenro makonyo siro chenro mag somo mag jopuonjre wang' sa kata capitation
kama ne olero ni nobedo kod buok mokalo kolure kod nengo mar uniform mantiere malo mokalo, ka owacho ni sirikal biro neno ni jopuonjre duto ma odhi somo e ngas mamalo dhi maonge kod gimoro amora manyalo ketnegi obadho machalo kaka wach mar bedo ni gionge kod uniform. And we provided the highest amount, 44 billion. And therefore, if we have provided money for teaching, and we pay the teachers, and we have the classrooms, there is absolutely no reason why anybody would keep our children out of school. We are going to look into this uniform issue, because uniforms are beginning to be another source of corruption. Some schools charge as high as 38,000 for uniforms. And therefore, I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform. Magi timore ka bende en ma odiochieng' achiel kende bang' ka jatend piny William Ruto nyogolo chik ne jopuonjre duto mag jo grade 10 ma pok odhi skul kaluwore kod wach mar onge mar skul uniform kaachiel kod school fees mondo mi okaw thuolo mar timo mano kochakore odiochieng' ma kawuono. Okang' ma bende nyorwaki kendo puo mokalo gi jonyuol mawuok e gwenge ma kadho wadh nam chumbi. Kata kamano bende koro gidwaro ni mondo mi jatend piny Kenya William Ruto obed kod twak kod jotend sikunde ma nyithindo go dhiye mondo mi koro kik riemb jopuonjre go e kinde ma jonyuol biro bedo ni pod manyo pesa. Kuke kaunti ma Mombasa, Joja Oko gi ler mathoth e wachni. Bado mtoto sijamnunulia vitabu, school fees, bagi, viatu pia sijamnunulia. Na hata kwa saa hii hiyo nguo alovaa nampeleka nayo shule sasa hivi. Serikali imesema tuende hivyo hivyo. Mano Salma Swale men achiel kuom jonyuol Mombasa manore ko pod nitiere gi japuonjre manonego dhi e grade mar 10 kanyiso mor mare kaluwore gi lendo mar jatend piny Kenya William Ruto ni jopuonjre duto mane okwame miero dhi e sikul kata kapok gichulo fees kata yudo uniform. Tuateseka huku nje, watoto wanazunguka mitaani, wengine wako mashule, sasa wenye wamepata max nzuri pia wako nyumbani wengi sana. Kane giloso gi nyakalondo mar Ramogi, Gladys Karime ma bende janyuol ne okoni en geno margi ni piny owacho oseloso gi jotend sikunde omiyo ok bi riembnegi nyithindo ka giseterogi. Serikali na iongee na walimu wakuu sije wakatusumbua katika hawa watoto, maanake ilikuwa tumewacha nyumbani kwa sababu ya kwa pesa hatuna. Na hatuja kuwa na uwezo. Sasa ni hao waongee na hao ili wakubali watusaidie pia sisi, maanake hatuna tegemeo. Okoni osere mchwalo wuode sikul nikech onge mar school fees kod gik mamoko madwarore. Changamoto ilikuwa ni school fees na uniform, na ile shule alikuwa amepata ilikuwa ni ya mbali. Sasa nilikuwa sina uwezo, maanake sio yeye peke yake, niko na karibu watoto 3. Sasa ile nikawa na changamoto, nikawa sasa nimeshindwa, yani nimekwama, hata sijui nitafanya nini mpaka nipeleke huyu mwingine pia. Magine owacho seche gima bende ruodhi kaachiel kod apisas mochung'ne weche mag somo wuotho e kor gwenge kasundo jonyuol mondo ter nyithindo e sikunde manyocha oluonggie. Every parent who has a child at home, they should not bother about lunch fees, any other fee. Just take your child to school. Na kama utapata shida, utatupigia simu, tunakuja kwa shule tuulize mwalimu shida iko wapi. Maana serikali imewashughulikia. Mzazi hata kama hana uniform, tumekubaliana na walimu atakwenda na ile uniform yake ya primary ile alikuwa naye kule. Lakini wewe jipange hapo mbele. Siku 2-3 usiwache mtoto wako abaki kwa shule akiwa madoadoa. Anaonekana yeye ndo tofauti, lakini sio leo. Unapatio muda mtoto akiwa anaendelea kusoma, badilishie shati, badilishie suruali na hiyo nyingine na sketi basi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Obedo fuong'ruok maduong' mokalo ne japuonj mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga manongire Francis Ang'awa kod ji ariyo mamoko bende ne omagi godo ketudogi kod wach mar nek mar jago moro ma en bang' ka odialo buche ma Siaya ne oweyo gi thuolo gi bond mar omenda maromo Sh500 ng'ato ka ng'ato. Jang'ad bura e dohono mano Justice David Kemei ne ogolo chik mondo mi koro we thuolo ngire Ang'awa, Meshak Okumu kaachiel kod Joash Odhiambo gi bond mar omenda maromo Sh500 ng'ato ka ng'ato kapod itimo nonro. Ji adekgo itudo kod nek mar Dennis Ambrose Achieng' bende ne onegi dwe mar 11 higa mokalo ka koro gibiro ga bedo ka gidhi e apise mag okwach kich mantiere Bondo chieng' wuok tich juma ka juma nyaka chieng' tiek timo nonro kotenore kod wachni. Odialo bucheno bende ne osiemogi ni kik gidonjre yo moro amora gi joneno mar burano ma ka gitimo mano to ibiro keth kata mana bond ma omigino. Burano koro ibiro mul wachne kendo tarik
10 mar dwe manyien ka bende chwo adekgo kanyakla kod mamoko ma bende ne onge doho gi thuolono wachore ni ne owinjore ma ochwo nego achieng' dwe mar 11 higa mokalo e bath ndara ma iluongo ni Gulmino Ugo Maram Road mayudore Nyaguda sublocation South Sakwa e sub county ma Bondo e county ma Siaya. Gima wachore ni ne omiyo ne gikawo okang' mar nego jagono en ywaruok tende kod wach lo moro ma ilaro ka lobno nitie alwora mar dho wath ma Nyamwanwa. Nyakwara Mugajwang' weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kale nyakalondo mari mihero maramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Jodak mawuok e gweng' ma Oruba gi Onyinjo mayudore Suna West sub county ma Migori ywago medruok kotenore kod rochruok mar weche mag arita. Bende koro gidwaro mondo mi apisa mag arita gwenge makono okaw okang' madonjore e wachni. Kaka jafwambo mar kaunti ma Migori George Malero en ni koro jodak e gweng'no ywak ni dukni buora e gwenge makono osetur mochuo kwale mwandu. Kwan johala matindo mowandi gi podhe ka dak no Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub county ma Suna West e kaunti ma Migori koro medore. Gino ma ikelo kod kuo ma bende osejimbore e gwengegi. Nitiere ute ohala 2 e kar dak no Onyinjo ma yande use gige loso apiko mane olor juma achiel mokalo tok jokuoge moko ne muke kendo kwalo mwandu duto. Ibiwa mara mingi Onyinjo hapa. Nilibaki mtupu, nikaanza kuombaomba majirani wakanisaidia, nikarudi kwa biashara. Nikamaliza wiki 3 tena wakarudi tena wakaiba. Jirani walimuiba last week iliyopita, walimuiba vifaa. Kuna vifaa vya maduka vya mapikipiki spares, walichukua zote. Juzi wakaenda stage wakachukua manguo yote. Leo wameingia kwa majirani. Kufuli zangu zote zimeenda. Sina mbele sina nyuma. Mana tok ndalo machuok bang' johala 2 goloro handgi. Johala Ronald Ochieng bedo tino mane piny Rugo kawuono bende ne omuk dukane e kar dak mo Onyinjo kendo moro ne duto ma oting'o lewni mosudo ka uso ne okwal duto. Gi mucho kifunde 2 plus dot bene gi twenyo gi turo. Gikawo gimoro amora maonge kata gima giwena. Gikawo stoga te ma over 70,000. Giweya bankrupt. En kuma bende oseyo johala mathoth ka ohandgi opodho ka moko bende koro chino mondo koro dar kendo many kuonde ma ginyalo timo ohala. Imeniuma wakati natoka nyumbani nafika nakuta ameibiwa na mlango wangu, kufuli zote za nje, kufuli 4 hazipo. Kumaanisha kwamba walikuwa wanajaribu kwangu wakashindwa wakabadilisha kwa jirani. Jamani, kama kuna njia yoyote ile tunaweza kusaidiwa mambo ya wizi, tusaidiwe, tumechoka. Kawuono kane wachio gokinyi wayudo kantie dukni moko mo oturka kendo ne gikawo mwandu mag jopiny. To osatur kuondegi mang'eny to gigi wawachogi to polisi oleng'alenga. Koro wapenjo ni tang'o matimre, koso dibed ni polisi matin koso ang'o matimre, nikech reports osechiw ka polisi. Johala kod jodak ma Suna West ywago rochruok mag arita kwe magi wachni koro oseweyo kohala mopogore opogore koro osegore piny. Mag security rach sana sana ne watemo wuoyo gi county commissioner. County commissioner idara mari inende tich ne kese kade be ni kama jo siasa dhiye to waneno ka kanyi ole security ma tight kabisa to koro marito japiny to tamowa. Poor security. Kech mane gimo osebedo ka chando wa dukni mang'eny osebedo ka bedo looted to sirikando ama Migori pokaneno any action magisakaw. Jodak ma Suna West gi wacho rochruok mag arita kwe e gwengegi ma oting'o mano Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub county ma Suna West bende koro osekelo luoro mokalo ne jodak kaachiel kod johala. Mano gotieno kinyal wuotho Oruba ka egoyo ji left and right otieno mangima. Akwayo chief kaachiel gi OCS gi jotend arita kwe mantiere e Oruba Ragana ni wuoga ne uruoko mondo mi ugo buche madongo e weche mag security, ubed gi community, ubed gi johala piny mondo ung'e kaka wanyalo tieko weche mag security ma Migori ka. Giseyo tend arita kwe bende giwacho ni koro osenyiso nyau e kedo kod rochruok mag arita kwe. Within Baspak nyocho tor M-Pesa moting pesa te. Nyoro chako tor M-Pesa duka machielo motor gik moko te. Niti dukoria manyo opo witado modonji gi witado mokaw gik moko te e odno. Insecurity ntie Onyinjo kae Oruba at large to ntie a record kata last year na wuoye to onge action mikawo. County Commission oling, the DCI oling, OCPD oling, onge action moro amora. Kuo mar kar dak mo Oruba kod Onyinjo ok en gin mawendo ka piny maduong' en ni to ang'o ma inyalo tim mondo koro tiek kuone
mabende osebedo kuom higni malach. To watero wach gi nyaka ka sirikal mondo konywa, to sirikal okaw kan ningechi mako gi mong'e ni ng'ane to rach, ng'ane ng'ama rach, ikawe matere malo to sirikal ema chako weye. Koro kaka wambe wan jopiny, gini dierwa no to sirikal okonyowa koso hinyo japiny. Akwayo ni mondo mi community policing jopiny bondo be together, bondo mi issues mag security okaw gi yo ma serious. Wakwayo ni koponi samoro jogi osabodho ka makoro ging'iyo gi jopiny, to wakwayo bondo mi ogogi transfer. Watchmans to waonge godo madang' wawachi. Yes, watchman to waonge godo. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Joe Juma. Giko weche manyien adimba nyakwara Mungajwang kaka ne gimolo meso mar ka weche manyien Radio Ramogi. Tudri kod James Rabala kangoromo sapar thuolo machielo mbiro weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Cartoon. Radio Ramogi. Radio Cartoon Ramogi. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke en jaloch mar cross country manoyudo midila mar bronze piny mangima Daniel Simiyu Benyo biro telo ne kweth mar Kenya e giko dirani e tuke mag Bingwa Fest mabiro timore yo Mumias mabende osekelo kanyakla jong'wech maromo 500 bang' yudo loch e tuke mag World Cross Country Championship e boma ma Florida kama noyudo midila mar bronze e ng'wech mar mita 10,000 ma jok machuo kuom dakika 28.45 e tok Jacob Kiplimo ma Uganda to gi Berhu Aragiu ma Ethiopia. Simiyu wacho nogeno biro timo maber e tuke matimore pacho ka. Ja Kenya noero mabende en jang'wech mosebedo ka ringo ng'wech mar mita 10,000 kendo noyudo midila mar silver higa mar 2023 e World Championship kod higa 2022 e tuke mag Commonwealth. Owacho ni en gi geno mar bero thuolo moringe. Mopogore gi mano, tukego eko biro kelo kanyakla tuke mag rugby ma kaachiel gi basketball ma jotugo adek kongi koni kaachiel bende gi jogo eko mabiro bedo joloch mabiro pogo siling milion 17. Komachielo bende en ni Kenya Basketball Federation ochwalo mbele chak mar season nieri mar National Basketball League ma bende nochan ni biro chakore ayanga odiechieng' ma kawuono. Koro biro chakore tarik 6 mar dwe mar 2 ka giwacho ni mano ero en kaluwore gi chiwo thuolo mar ikruok mondo obed makare motelo ne chak mar tukego. Kaeto tim ma manager kata kocha ma tim mar Azam ma Tanzania Florent Ibenge owacho ni gionge gi luoro moramora e seche ma gidhi rado gi tim mar Nairobi kata Naiboys e tuke ma CAF Confederations Cup e Group B mabiro timore Nairobi e paw tuke ma Nyayo chieng' Jumapil mabiro ni. Tim mar Azam kaachiel gi Nairobi United pok oloyo tugo moramora e group stage margi tok ka nologi gi timbe mag Wydad SC kaachiel kod SC Maniema Union ka koro gigeto mar yudo loch mokwongo e tugo ma Jumapil. For me, football is a pleasure. On 25, we are going to go to the pitch and to enjoy our game. We are going to do everything to win this game, but no pressure. We want to just to play and enjoy, because we don't forget that our job is a very good one. But a lot of people fight a lot for their life, so we have to respect them and to play 100%. Ibenge nowacho ni kweth mare oseikore makare kendo gisebet gi kwe e boma ma Nairobi. We don't have any injury, so we are in a good hotel. We train in a very, very good pitch. We are happy. We expect to play good football, to show that we are here in this group stage, and we are playing the same competition that anybody else. As you said, we have 0 point like Nairobi. As we are here, we are going to try to have our first point in this competition. Kocha noero man gi lony bende nokwayo ni mondo mi gichiw luoro ne Nairobi United komedo wacho ni Nairobi United bende en tim matugo makare. They are here so that it's one of the best teams here in Kenya, so you have to respect them to play the best game, because they want to take also their 3 points. They lose the 2 games like us, and I think the game will be open. It will be a good game. Magi weche tuke. Nyinga Melton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo.
Sabirio kalo dakika 20 tineni thuolo na mar bede studio serumo kato rumo kikisudi awe dodo mabeyo sana Lydia Koth Nyalego gang biro tae chenro mar donse kanya sach kori timorita watude Jumapil sapaga chiel kogwe ne chenro mar ngono mar Jehova Nyasaye bed gi weekend masupa to mana gi nyakalondo mari maramo to kik wiwil sapaga rie wange mar odhiambo warom Ramogi TV wapenje laktar. Yesu nochiko jopuonjrene biuru mondo waland Injili wan be kwachopo twawacho niya wuoguru waland Injili. Yesu nochiko jopuonjrene biuru mondo waland Injili wan be kwachopo twawacho niya wuoguru waland Injili. Gimadi yudi nitione gongwana mwanduni kata ini won kik mondi gwenywi gi weche Yesu wuoguru waland Injili. Kao kiyebe jaland Injili katigol mana mwanduni odhi olande kaka Paulo ginine timo yeni oko yonge giye kao kiyebe jaland Injili katigol mana mwanduni odhi olande kaka Paulo ginine timo wadwa yeni oko yonge giye imani yudi ma ok nitione gol mana mwanduni kata ini won kik mondi gwenyri gi weche Yesu wuoguru waland Injili. Hallelujah. Tich land Injili to duong' miwuoro japuonje mochiko wadhi walande omiyo kata teknade to wanalande jolweny kata edhier kata emo tich land Injili to duong' miwuoro jaware mochiko wadhi walande omiyo kata teknade to wanalande kata edhier kata emo gimadi yudi ma ok nitione in gol mana mwanduni kata ini won kik mondi gwenyri gi weche Yesu wuoguru waland Injili. Miting'o kod mwandu nite mar Nyasaye onge mari rieko kod ng'eyo gi lony duto iri onge nyathiwa mari onge ringruok miting'o kod mwandu nino te mar Jehova ok mari rieko kod ng'eyo gi lony duto iri onge wadwa mari onge gimadi yudi ma ok nitione gol mana mwanduni kata ini won to kik mondi gwenyri gi weche Yesu wuoguru waland Injili. Erokamano Yesu ijiw chuny joma kedo ruoth gibed motegno e nyim lweny.
rata winjo karita eyo ket gidu gituo girem chandruok kod thagruok makelo nato ayego te anaselokora basirata winjo karita eyo ket gidu gituo girem chandruok kod thagruok makelo nato anto ayego te aselokora gimadi yudi ma ok nitione gol mana mwanuni kata ini wuon kik mondi gwenyri gi weche Yesu woguru ajongi molandi njili woguru okonyo lweny mosebiko lweny wayali nyingi Yesu ne piny mondo giwinji erokamano ruoth. An wach mang'eyo to en achiel remb Yesu luoko richo na owan morita e polo ma ok norum morita dier to an wach mang'eyo to en achiel remb Yesu ruodhwa luoko richo te morita e polo ma ok norum morita dier jongima morita dier gima ni yudi ma ok nitione gol mana mwanuni kata ini wuon to kik mondi gwenyri gi weche Yesu woguru walandi njili. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Dibed ni kute mamol malak nyaka mafuyo aoyai maikwe e odi. En kinde mar kedo kodgi ka itiyo kod yath mar Red It. Ma en yath manigo kute mapiyo mana kadiemo wang'. Ne mathoth kete mana e chono mar mosquitich gi an oguyo tiacha. Pile ka pile wuok tich nyaka tia beach. Red It kills dudus dead. Tired of the old-school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nyakwara Ramogi. Ing'eyo nyakalondo mar Ramogi maromo nade? E kinde mar nyasi mar sikuku, nyakalondo mar Ramogi FM kelni promotion mar Changamke Krisi promotion. Kama in kod thuolo mar bedo jaloch, to mana ka ikete nyakalondo mar Ramogi, kaeto idwoko penjo mayot ma ibiro penji. Wan kod pesa modhuro miloyo e chenro magwa mopogore opogore. Yot mokalo, dimana *236*3# kaeto iluw kaka ochiki mondo idwok penjo mayot mondo thuolo mar bedo jaloch kawuono. Pari kaka medo tugo e kaka thuolo mari mar bedo jaloch bende medore. Changamke Krisi promotion. This *236*3# kaeto idonje promotion ni. Tuka